Jopuonj mag mbalariany ma pacho ka omako chung ni ok ginidogi e tich nyaka chulgi gopegi duto mag osara. They have assured me that KTDA and Coffee Board will specifically have facilities here to make sure that we brand our coffee and tea. Piny Kenya kod China medo jiwo tudruok e kindgi kokalo yango gero kar ohala maduong' e kar romo mag pur ma Jamhuri e bore Nairobi. Before the police arrived, the members of public had managed to fatally subject the two suspects to mob injustice. Jopiny mayala nonego achije ariyo moko mag njore e rakruok manokelo hinyruok ne apisa mar okwach kich. Machiegni ka gi kacha nyinga Milton Ochieng. Jopuonj mag mbalariany ma piny owacho oramo ni ngang' kata nade ok gibidok e tich nyaka sirikal chulgi omenda mowinjore ochulgi. Kaluwore kod kokalo kuom jatend jopuonj gi jotich mag mbalariany, gikoni sirikal osebedo ka tugo kodgi kod singo moko mok chopi kendo giseloko winjruoge ma giseketo e kinde mokalo. Ng'anyo ma kama medo rocho chenro mag somo e mbalariany mag piny owacho e pacho ka. Mtusikizeni sisi, sikizeni viongozi wenu, simameni imara mkidai haki zenu. Haki ni yenu, katiba yetu. Wasimamizi wa vyuo vikuu, wacheni vitisho. Kama mnataka maongezi au majadiliano, tupo, jongeeni mbele, ketini kwenye meza, tuangaliani macho kwa macho, alafu tuzemezane. Lakini kutuambia na kututisha na kufanya nini hayatasaidia hayo yote, bali mgomo. Swala nzima la mgomo ni kwa sababu sheria au mahakama ilipitisha ya kwamba hawa wafanyikazi walipwe fedha zao. Tuasidai, walipeni pesa zao, mgomo utaisha. 3 demands. Moja imetimizwa. Si hiyo mulikula? Sasa mnangoja 7.9. Let them not entice you with the 2.3 billion. Hoovering a few coins of expiation to lecture us like 2.3 billion. You think now that is enough? We want 7.9. Thank you very much. Jatend piny William Ruto oyango chenro mar gero kar romo mar ohala e kind piny Kenya gi China. Gedo mitimo e alap ma Jamhuri. Gedo no manengo ne romo siling bilion 5 biro bedo kar nyiso mwandu, kar ohala, magawa kod chenro mamoko, kendo yangino biro chiwo thuolo mag tije ne jo Kenya maromo 3,000. Jatend piny no yango ni gigere Jamhuri kaka okang' mar miyo ngima kuonde romo mag pur ma chiagi osebedo ka dok piny e kinde mokalo. Please. This marks the beginning of the commercialization of facilities available to agricultural shores of Kenya, and I must commend them for the partnership they have created between the private sector and the agricultural shores of Kenya. This facility is going to be built as a joint project between the agricultural shores of Kenya and this investor, because this investor is leasing this land from the agricultural shores of Kenya, which will lead to the commercialization of the facilities we have here. And agricultural shores of Kenya is going to make 10 times the money they have been making from the use of this piece of land. That is the kind of innovation that is going to inform government operations as we go forward, so that we can unlock the big potential that exists in some of the government assets that we have that currently are not being used optimally. I've just concluded agreement with the government of China, with the African continent, on elimination of tariffs on all our agricultural products.
And this facility is going to support the export of those products now that tariffs have been removed on those products. We are going to expand the reach of our market on products manufactured in Kenya and produced in Kenya. They have assured me that KTDA and Coffee Board will specifically have facilities here to make sure that we brand our coffee and tea and we market them globally, including to the Chinese market. Kambi mar Royal Media Services komakore kod Zizi Africa Foundation chano bago kidienje 4 mag twak mamulo weche mag somo kochakore tarik 13 dweni e boma ma Nairobi. Koloso e kinde ango chenro no e lok tich mar Royal Media Services, Director mochung' ne kidienje mar weche manyien Linus Kaikai okoni twak makamano biro nywando jopiny, apisa mag sirikal, jotend riwruoge, jopuonj kod jokanyo mamoko kaka yor fuono ne jopiny weche ma gigombo winjo. Twak mokwongo ochan tarik 13 dweni biro bedo mar somo ma CBE ka ing'iyo chenro moketi e neno ni jopuonjre mawuok e junior kadhi e senior okobedo kod midhiero. Sekta ya elimu kwa sasa hivi yanahusunisha watu wengi nchini Kenya. Kwa hivyo jukwaa hili ambalo tutaliandaa kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba itawapa nafasi wa Kenya wengi kupasa sauti zao na kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayohusu elimu nchini. Je, ni vipi kurekebisha masuala hayo ambayo hajaenda vizuri? Ni vipi kuendeleza yale ambayo yanaendelea vyema? Riwruogni wan riwruok ma wabiro timo gik miluongo ni town halls, wabiro bedo gi romo mopogore opogore mabiro chiwo thuolo ne jopiny mi mondo owuo kata ochiw pachgi e weche mag somo e Kenya ka. Kaka ung'eyo sani wantie kod pogruok mang'eny matimore somo, to mi mondo pogruok kata lokruok ma piny owacho temo timo ni odhi maber, dwaro ni mondo jopiny obed jok manyalo bedo ni gigolo duondgi to bende gichiwo paro. Kweth mar mine e bwo riwruok mar Nyinam bade ma Nairobi ochako chenro masundo kendo lombo oganda mondo wuog oko ndikre kaka jolut ombulu. Ka giloso Nairobi e kar bago rombe ma Uhuru Park, gijiwo mine kod rowere manyiri ni chenro ni chiwo negi thuolo mar biro yiero jotelo ma gidwaro. Magi timore ka duol matayo yiero pacho ka IEBC geto ndiko jolut ombulu manyien milion 6.3. Kata kamano, nyaka nyochak chenro ni, oganda osebedo ka yulo e wuok oko mondo mi gichiwre ndikruok kaka jolut ombulu. Wan gi chenro mar ng'iso jodhodwa te mani Nairobi ka kata gi counties mamoko mondo mi owuog oko okaw ID kuom jok ma onge gi ID. Wan gi nyithindwa matindo kod mine matindo mapok okaw ID, to wadwani mondo gikaw kipande mondo mi giyud thuolo mar kaw kura, nikech kura nyosechaki nyoro. Koro wang'iso jowa mondo owuog oko mondo kaw kura. Emomiyo wang'iso jogewa, mine wetewa manie girube mopogore opogore Nairobi ka mondo giwuog oko gikonywa golo jowa maonge ID mondo mi okaw ID. Ka gisekaw kipande to gikaw kura, ka gisekaw kura to warit go kura. Being that the voter registration is on and we have realized most of them are not having the IDs, so today we are doing mobilization to make sure that young mothers and the youths that are within the informal settlements, actually with Nyinam we are dealing with the women within the informal settlement. So we are working throughout within the constituencies in Nairobi, and today we gathered here in Uhuru Park as a group to mobilize for ID. Jopiny mayala onego achije ariyo mag njore kobila achiel mar okwach kich bende oyudo hinyruok e wiye bang' rakruok motelo bedo e kind achijego kod obila e boma mayala otieno manyoro. Kano yango wachni, OCPD magemi Hala Charles Wafula owacho ni obila mag okwach kich noriko timo apedha mar kedo gi njore e boma mayala e kinde mag ne girade gi jonjorego. E sach rakruok makamano, obila no noyudo chuma
kod apiko ma ichich ni jonjorego osebedo katiyo godo e kuo mar apiko e alwora Mayala. Wafula nomedo ni jopiny manyo yudo maling'ling' mar rakruok ma kamano nochopo kendo tieko ngima achijego kanyo ka koro nonro dhi nyime e kinde ma ringre jogo mosenindo teri Yala Sub-County Hospital mortuary. Who normally snatch their phones and other electronic equipments. So as a result of that, yesterday, around the mosque area, one of our officers who is attached to DCI managed to find two young youths who are armed with a clobber, a metal bar, which is here. And on the process, he challenged them to find out what they were doing, but instead they opted to attack the officer. And as a result of that, the officer was critically injured on the head, but he managed to struggle with them and he managed to snatch this item from them, and he used the same equipment to defend himself. So the two suspects managed to run away, but lucky enough, members of public who are around also realized that there's a commotion between the officer and these thugs. So they came for a chase, and during the process, they cornered the suspects within the estates, and we realized that it was night hours. So before the police arrived, the members of public had managed to fatally subject the two suspects to mob injustice. The scene had managed to recover one motorbike. Board manyien manche nochuogi matayo tugo mar cricket e pacho ka nyocha kayanga tich kata obedo ni 4 kuom jokanyo mag board machon pod oramo ni pod gin e apisi. Board no nyo koloso e ywaruok mantiere cricket Kenya, kaka kamano gisingo mar biro chopo chike manokal gi Cricket Council ndalo moko chiko mokalo. Council no nche nokalo ni mondo chuoga put moro mabiro yalo weche mag cricket kaachiel gi tayo yiero mar manyo jalup jakom manyien. We are going to be as participatory as we possibly can be. And that means that we involve the counties who are the main stakeholders because they form the council, that cricket is played in the counties just like the way it's played in Nairobi. Why? It's because cricket has been played in Kenya for the last 130 years. Actually, before Kenya was called Kenya. Erokamano e nyajaera mar Ramogi TV kuom miyowa thuolo mari mondo wakelni weche manyien mag migago. Waikoni mathoth saa 1 e weche manyien mag ang'ich welo gi saa 3 e weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.